Chogi mago mag siasa liet mar wachusuru no dhi nyime limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Busia ka jatend piny to jiwo jod bura mondo mi opuodh pach chik manyien mar omenda e ka yud yo mar kelo lokruok ne oganda jo Kenya. Jatend piny bende oseyo joma kwedo osuru mar gedo mag udi ka owacho ni chenro no dhi chugo tije ne rowere ma pacho ka. E kinde ni ma wacho osuru mar udi kod paro mar chik manyien mar omenda medo kelo amene kind jo siasa, jatend piny William Ruto dok ni usuru mar gero udi manengo gi yot ka oseyo joma ondiki tich machamo osara kuom mondo joma chenro no dhi chugo negi tije e counties mathurka. Unajua kuna watu wanajaribu kuleta porojo ati kusema sijui housing fund inakatiwa 3%, sijui. Mimi nataka niulize nyinyi, watu wangapi wako na kazi hapa? Weka mkono kama uko na kazi. Kama uko na payslip. Uko na payslip. Wale watu wanapata payslip weka mkono juu. Aya. Wale watu hawana payslip weka mkono juu. Sasa wewe mtu ambaye huna payslip, nimesema hawa wenye wako na payslip watoe kitu kidogo tupange hata wewe ukuwe na payslip. Alafu unakubali anakuja hapa anakudanganya kwa sababu yeye hataki kutoa kwa payslip, anataka wewe uendelee kuhangaika barabarani. Jatend piny bende odok ne paro mar chik manyien mar omenda ma oketie budget ma ichano some kor dwe manyien ka onyiso jod bura mondo bi opodha paro no maonge lokruok. Watu wa Busia, mimi nataka kusikia kwenu. Mnataka tupitishe hii budget ndio tupange ajira ya hawa vijana ama mnataka tuiangushe? Mnaambia wabungeni wapitishe? Hebu nione wala wanasema wapitishe na wapitishe haraka. Sasa sikizeni nyinyi wabunge. Hii ndio sauti ya raia. Na wakiangusha hii budget, mkuje muwaulize kazi zenu. Kata obedo ni sirikal medo jiwo jopiny mondo orwak chenro mag osuru, moko kuom jotelo ma Busia ne owuok tung' mosuo kod wachno ka gidwaro mondo piny owacho kuong ofuong ne jopiny pek mar ngima mathung'o korgi. Tuko na sheria na tufuate sheria. Watu wameongea hapa mambo mengi, na unajua huko nyuma hii housing bill, hii housing tax hii sio mara ya kwanza kuja. Hata mzee Uhuru alileta, na ni mimi ni mmoja wale tuliichapa mpaka ikarudi kuwa voluntary. Na nimeangalia finance bill, na finance bill inafuruga katiba kwa vipengele kama 6. Na mimi nakuomba waheshimu katiba, wazitoe, kwa sababu wasipozitoa tunaenda kukabiliana kotini. Jatend piny kata kamano ne okwayo jotelo ma keto piny owacho tesre mondo mi kik tung wi oganda jo Kenya kendo gitigi demokrasia yor jiwo achiel mar jopiny. Nataka niwaulize tafadhali, hata kama tuko na maoni tofauti ni njia ya demokrasia. Tusipeleke maoni tofauti tukaharibu amani katika nchi yetu, tukawagawanya wa Kenya, tukalete fujo, tukaharibu biashara ya watu. Hiyo haitakuwa ni demokrasia. Kata obedo ni paro medo wuok koni gi kocha ewi moko kuom chenro ma piny owacho mar Kenya Kwanza chano keto e tim koting'o osuru ma ing'ado kowuok kuom jopiny. Piny owacho to pod oramo ni yo magiluono ema nyalo reso piny Kenya. George Bati, Ramogi TV. Awere gi motenre kod